trust. Yo camina lo me mano. Aye Steve. And mane mi yo kana ywak ni na kelo lo slogan wa mar mining. Kech of course ok wanyal bedo te. But pachwa gi nga representative mar mane ma poda ywak nyaka sania ma gima dhi konyowa. An to ya gini dhi konyowa ma kono kore maber. Ko wuok from point A to point. Gima na lo mana medo ka agulo man kech moro ka gimoro itin kaluwore ni okunyo mula. Samo ng'eny kuonde ma kunyo onge license. Ka jogi tuwa, to gichako about legal. Na kwayo wabuo together ni wadhi mondo wayud kunyo mula madhi golo pesa ma SFF mondo be embe achiel kata golo pesa to dhi kanyo pesa modhi kisheria nikech koponi idhi chaja kaka jama jakunyo to aonge license manyiso chal ka gima koro ng'ato biro kawo pesa kuom ng'ama uso gik moko ma midarach ma mano koro chal gima timore en pesa ma onge gulu moaye. Amedo makwayo ni mana kaka gas mana kaka privatization moro ka moro nigi sheria we mondo wa magwa ma kunyo mwani ubeni wanyime e yo mag sheria ma kibiro ten ni guru kata kuna guru mala To remnika ni onge license be no gino se do enda mungi de kaka realities do ka dine pinyo wach. Ago yo kama tani wase biyo ka wabuyo kise mana kaka ni kuri chalo masika ne wadi ma format wase timu mora mo wase timu application to mana kaka ngiyo ka timu fanya to ike mesa basta mo wase ya mabor busafi mawa para maka sacrifice when you look at there is no single license for money kata Ni se ose bedo gani mula mondo mabende ukunyo ni wacho ni rani mar bitalo mana ni kinyo jok kunyo mula tema mula haye nikech nitiere jok madonjo e bugo kanyo kunyo kowuok kanyo nitiere kamna mine matinde bende nitiere kito hala makama nango mini it doesn't translate to ni chal mar mula iwacho ni rani mare ok chal gi ber ma uganda gi anyanya ni kuna dak mare chero na kuni kum tich mo to wan ka cooperative to ne ji paro ni ki wan voke zuri nyaki bed ni nigi rungu to ngato nigi beti wasekalo kanyo sani ndo alifuke tabira bedo kuri pinta koni pacha wala wajalo gi monda ya loko mai kuma ne pokwa gike gi serikali masa mo wuyo ni serikali oseng'eyo mahitaji magwa wambe waseng'eyo wacho ni na podan wa slogan nyaka ne wang'e kale na manyaka wuo wasa ni wa apply kadi wiyo kurwan almost 80% mo kaka wando nyaka ma serikali waro kwa hiyo juka ke pesa kwati